Wadhi nyime kama ogai malo bila Japhet Koome okoni Arita mane en jatend piny Uhuru Kenyatta pod nitiere makare kata obedo ni gitimo lokruok ne kwetho bila mayande rite. Koome mane loso Mombasa okoni okang' magikawno en kaluwore gi chik mar obila malero ni jatend piny moseritaya nyaka koro toriti gi obila manie ngas mapiny kipimo kod jatend piny manie tich. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Ogai mar obila Japhet Koome koro owuok oko mar lero moko kuom lokruoge magitimo ne obila mosebedo karito jatend piny Kenya moseritaya Uhuru Kenyatta. E twak mare gi jofwamb weche Mombasa, Koome olero ni obila mayande otelo ne arita Uhuru Kenyatta ne en komanda manie ngas mar jalup ogai mar obila, omiyo koseritaya to nyaka koro rite gi mano manie ngas mapiny ma en superintendent kaka chik dwaro. Kulingana na policy yetu, ukishatoka ofisi kama raisi, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi, ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa raisi na wale waliostaafu, ambaye nimesema ni rank ya AIG because of command and control. The officer who was there, again I wish to repeat, was an assistant inspector general. I've recalled that officer to be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank. Ogaino oseyo moko kuom jogo matemo tudo okang' makamano gi weche mag siasa, kolero ni en oluwo mana chik mosebedo katiyo e pacho ka mamiye thuolo mar timo lokruoge makamago. Tuko na policy na si mimi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi. Inasema ukishatoka kwa ofisi utabaki na askari namba hii. Uko kwa ofisi utakuwa namba hii. Hivyo hivyo hata wale mainspector general wamestaafu. Kuna wenzangu wamestaafu. Wawezi kuwa na nambari sawa ya ku provide security kwao kama ile niko nayo. Lokruok makamano ne bende okoni otimne apisas mayande rito jotend migepe tend Uhuru Kenyatta makoro sani oseritaya. Kata kamano, oramo ni arita mar jotelogo duto pod nitiere makare. Waziri ambaye amestaafu ahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake. Atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri yako ofisini, ako kule Mandera saa huu vile tunazungumuza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule yako ako shambani ameritaya. Simple logic. Omiadwa kwacho ne jo Kenya kwanza nigi ae weche manono. Gikaw askachi Uhuru giduokne mondo jatelo mar Kenya manyotiyo moweyo obed gi kwe ni en gi rit maber. Ang'o miyo sani ema gidwa gole askechegego. Akwerogi ni gitimne jo Kenya gimanyogi chikogi, gitimne jo Kenya duoko nengo mafuta piny, giduok nengo mogo piny, giduok nengo sukari piny, giduok nengo pi piny, kata pi koro med nengo ne to ka pi odhi malo kada jadhier wang' no konyre. Jatelo no mane loso bang' yuore romo mane okelo kanyakla jod bura Mombasa ne bende okoni piny owacho keto maino mar jiwo arita kaluwore gi ywaruok mag jopur kod jokwath mosebedo katimore nikech wach oro. We are seeing many cases, incidents where there is conflict between communities competing for water and the pasture. Out of that, we have lost some lives because of that confrontation I've talked about. I'm aware the government is doing everything possible to provide water and the food to the places within our country where there is hunger, there is water shortage. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.